josiasa nikech ibiro yudo ni emomiyo commissioners ang'wen ka ne ok nyal dong' e ofis ka sirikal ni nosedonje telo nikech ne en pach ji ng'ato ka ng'ato ne neno ni ne gidagi wach yiero no nikech ne gichiegni gi josiasa konchiel kata ji adek kana ni josiasa mamoko komachielo. Koro yudo ni sakasa igal 2017 bende mane Isaac Hassan gini owuok e tich makoro waketo Wafula Chebukati gi joge. Wafula Chebukati gi joge bende ne waketo gimoro dwe mar 6 igal 2016 banka kod oseluongo maandamano ma Isaac Hassan gini owuok e ofis. Nyiso nang'o? Chandruogwa mokwongo en ni wahero garito to gini en gimo pangi wahero garito. Sani commission makoro nyo biro ofis ni wach maduong' momiyo ne ok gibiro ofis ibiro yudo ni en komiti manonego yier jogi ema nobedo tabu nikech josiasa ne ok nyal winjore ni to political parties ma Kenya ka golo ji adi organizations mamoko ma bende nie iye kanyo golo ji adi mondo bede komiti no. Koro chandruogwa mang'eny yudore ni biro yudo ni luwore gi kaka wapengo kaka wan gi chenro. Okay. To prof yie kata trust gi dho ngere yie ni wadhi golo kanye bin yie dhi wuok mana seche makoro idhi tim diero machuok kata madundo miluongo ni by elections nikech wang'e ni senate nitiere achiel ma Baringo, National Assembly nitiere 6 Banisa, Magarini, Ugunja, Malava, Mbeere North